Nyakorom jonka moro mintiere oseromo kanyo saa 3 mar otieno kawuono en chieng' tarik 10 dwe mokwongo higa mar 2026. Machiegni weche manyien mag oimore ka mokwongo magi e thuond weche manyien. Ji ariyo wito ngimagi bang' ot manigero ruombore piny machiegni gi kanisa mar Karen Community e Wangapaya Mangong. Piny Kenya bedo achiel kuom pinje mopodho ndika yanga yath mitiyo godo e geng'o kute mag ayaki. Atemoji citizen application, atemoji CUPS placement kaka sani saya CUPS placement, atemoji CUPS placement. Koro mano semi ayudo pesa na popogre nyaka gi pesa mondika. Jopuonjre morem yudo thuolo mar donjo mbalariany nitiere kod thuolo mar yudo tiegruok e yor mbui kaka achiel kuom yore mag yudo tije. Ka gibedo godo jaduong' chune go abo. Emomiyo yudo ka ginyalo bedo go audacity mar luongo bura moro kamora big to gigo picha to giwacho ni giyalo weche ODM. Gavana Masia James Orengo medo yudore e tago maliet bang' moko kuom josiasa mag ODM tude gitemo baro duond burano. Korongo jong machiegni mar mondo mi weche gi e yone Roma Adimba par nyalo lu weche manyien e mbui mago mag Uganda man e mbui mar Facebook wantiere X, YouTube kanyakla kod Citizen Digital gi nying mar Ramogi TV. Nyinga Sharon Onga wantiere ka gi Wilson Ochuka makonyo e loko wach machiegni. Wacho kod weche mag lit kod kuyo kama ji ariyo wito ngimagi tok ot manigere kar dak makare e bura Nairobi ruombore piny. Ji mamoko adek oresi kowuok e odno ma igero machiegni gi kanisa mar Karen Community Church mantiere Apaya Mangong. Nyakorom jonka luore gi masira makamano wantiere gi jofwambo magwa e gwenge mag Karen kama bende odno noruombore piny kendo biro bedo kwa tudre gi Masi Wandia kwa dhi nyime koda chenro mano mar oimore. Kopogre gi mano hami weche motenre kod duoko mar KCSE ma bende nochiw odiochieng' manyoro. Ndalo achiel kende bang' migawo mar somo landa yanga duoko mar penj mar KCSE ma higa mokalo. Jopuonjre motimo maber pod medo nyiso mor margi. E kar dak Mukuru kwa Njenga e boma ma Nairobi, Femi Atieno Otung moyudo grade mar A- e piny mar KCSE omor kod duoko ma bende noyudo. Kata kamano okwayo sir mar dhi mbalariany mar mondo mi ochop lek mare mar bedo laktar ma thiedho jotuo. Joyce Duor gi ler mathoth. E kar dak Mukuru kwa Njenga, achiel kuom kuonde dak ma yuto ji ni piny e boma ma Nairobi, Lilian Atieno ok nyal pando mor ma en godo tok nyathine Femi Atieno Otung timo maber e penj mar KCSE mane oland duoko mar ayanga odiochieng' manyoro. Femi en achiel kuom jopuonjre ma oyudo grade mar A- e penj mar KCSE ma higa mokalo. Okay, hiyo exam ilikuwa challenging at first, but venye niliona nilishukuru Mungu kenye amenipea, and I was able to score a grade of A- of 78 points. This was through hard work, resilience, because I'm from an humble background. Na mor kendo na go sigala matek ma ji no winjo mabiro mang'eny mo openya ni enang'o ta isoge ni nyathi e mokalo. To ma ok en mokwongo ma Femi rienye penja. E higa mar 2021 bende ne otimo maber e penj mar KCPE kama ne oyudo marks 411. Primary, I studied in Marycliff, and I was able to score 411 marks, and this was through also hard work. The journey had been tough. School fees ilikuwanga ngumu kupata sometimes. My journey to secondary school was made possible by Eric Ambuche, who linked me to a former Jubilee Secretary General, Honorable Raphael Tuju, who supported my transition to secondary education. I am deeply grateful. Kaka achiel kuom nyithindo ma odak e kar dak ma yuto ji ni piny ma Mukuru kwa Njenga, wuodhe mar somo ok osebedo mayot ni mar en nyathi kich, kendo min mare kende ema osebedo kanyagore mondo ne ni odhi mbele gi sombe. Life imekuwa ngumu juu most of the time una struggle kupata food, una struggle kupata nguo ya kuvaa kila siku, kupata maji juu sometimes maji huwa inapotea, so unapata like una struggle kupata most of the basic needs. And I would like to thank my mom because she's hardworking and she has always supported me.
Min Femi bende wacho ni kaka ng'ama miyo ne chuno mondo tim tije mamoko mopogore kod tije mar uso omena mondo ne ni osiro nyare e yor somo. An ben astrago tu mondo mi atie tija uso omena. Samoro ng'ato luonga luoko ne kamano to wastrago to adhiya. Femi nyathina to riek kendo natemo nyise ni nyathina kata onge gimoro samoro dwaro shopping taonge ko. Isini mam dia kata gi tishu kata gi sabun dia in soma matek mondo ambi gola shida mantiere. Ng'ama nomako lweto ne en Rafael Tuchu. Ende mano nyisa na ter nyathi e skul machopo matere magocho ne manyisa na sechopo sent Mboni Girls. To nyisa ni beda matin tutaongea. Yeye amesaidia Femi mpaka sasa. Femi wacho ni lek mare maduong' koro en bedo laktar mondo bi okony jodak ma Mukuru kwa Njenga. Today, I humbly appeal for support to pursue my dream of studying medicine in any recognized local or international university. With the right opportunity, I am determined to serve humanity, especially communities like Mukuru. My story is proof that talent exists everywhere, but opportunity does not. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Wuoro ma jahigni 50 gi wuode ma jahigni 19 e kaunti ma Homa Bay manotimo penj mar klas 12 ma bende duoko mare nogola yanga odiochieng' manyoro. Ni kod mor bang' yudo grade mar D+ gi B- kaluwore. Reporter marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach ne olimo familia no kendo chiwo ler e wi mor ma wuoro no nitiere godo kata doko ne ok oyudo grade mar dhi e mbalariany. Gweng' mar Adire, Homa Bay Town Westwood kachud bura ma Homa Bay Town waromo kod Jojo Chingo Kumu jagni 50 kod wuode Benon Ochieng jagni 19 mana gitimo go penj mar klas 12 maduoko mare ne ogola yanga tich abich. Jojo ne otimo penj kaka japuonjre manochung' kar kende kata private candidate kendo yudo grade mar D+ ka wuode Benon Ochieng to ne otimo penj mare e skund yawuoyi ma Orero kendo yudo grade mar B-. Jatwak marwa kod Joji lero kaka riyo mar yudo certificate mar klas 12 ne ochakore higa mar 1992 bang' timo penj mar klas 8 KCPE. Kata kamano ne oriemb donjo klas 9 nikech onge mar school fees, gino mane ochune mondo ochak manyo kaka onyalo konyore. Nasomo matimo klas 8 1992 kendo nakalo maber kabisa, but nabedo disappointed ka japuonj mano promise ni dhi chulo na fee notho bang' juma achiel. Koro barupe man godo ne gin mar KCPE kagik 1996 to na join NYS mana dhi klas 8 nane. Koro dhi ma course mana nyalo timo ne mar driving ema natimo NYS. George wacho ni bang' yudo tiegruok mar bedo dereba ne oduogo yudo tich mar chuk dar e osiptal maduong' ma Kenyatta kama notiyo kuom higni 15 ka onge barua malong'o ma dewachi kendo higa mar 2008 ne ondikore ne penj mar klas 12 ka Nairobi. Kata kamano ok ne duoko mare ne ong'adi kendo mano ne ok ogo chunye. 1999 Nyasaye nochako dho koda ma yudo tich Kenyatta mana gabucha ne Kenyatta Hospital. Kenyatta Hospital kaka nantie atiyo for 15 years. Ne an kaka security officer. Nikech weche mana timo NYS go. Atiyo for 15 years. Then out of 15 years na Kenyatta kokawa gi jomoko na maya Kenya. Owacho ni higa mokalo ne oyudo mijing'o kendo choko chir ma dhi ondikore ne penj mar klas 12 ka ok onigude ma bende notimo go penjgo ema nosebedo ka konye e weche mag somo e kinde moduogo pacho kolor skunde. My first born daughter nyalo graduate higani Kabarak University timo ICT. Then there's my second born mo timo go penjne. Gine mane gikonya ka gitieko somo ni tamba luoro kama tadonje asomo buge gigo ko ne assignments e simba to assignment go bende konya to kang'iyo tano kambe I'm not going to stop at this. Yeah, nikech Nyasaye otelo nwa wan gi university kama chiegni miluongo ne Tom Mboya. I'm going to try my level best to make sure ni at least choro somba kamoro. Ka wuode Benon Ochieng ma bende ne kolek mar bedo kil wacho ni omor kod grade ma wuon gi ne oyudo kata odoko ni ne ok odhi skul kaka jopuonjre mamoko. Asko grade ma B- kendo
this year watimo gi babwa. Kendo it is very much encouraging ne ji mang'eny oko ka. Kendo aonge wich kuot moro amora nikech ka koro babwa nya score grade ma wach ni nitiere ng'at mane ochako school are baby class nyaka mochopo form 4 to bendo yudo D+, to babwa to nowe school gi. E kinde ma jopuonje mathoth e tung Kenya mangima pod dhi nyime kod mor bang' yudo duoko maber e penj mar klas 12 ma duoko ne nyoro e dala mar George Kaindi bende gin kod mor bang' yudo duoko mare kaachiel kod wuode. Kata doko ni George koro grade matere mbalariany to en kod mor ni koro dhi yudo certificate mar klas 12 kendo nyalo dhi nyime gi timo gigo ma odwaro e ngimane. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Skunde mopogore pod dhi nyime kod nyiso mor kod ilo kuom rieny penj kotenre gi duoko mag penj maduong' mar KCSE mano mar higa mar 2025 mabende nogolo odiechieng' manyoro. Mana ka lipota mar Millicent Adhiambo leronwa. Kuom skundego mar jogo mantiere kod ng'ol mar winjo mong'ere kaka Kapsabet Secondary School for the Deaf bende kodong' chien e nyiso morgi kuom rieny e penjgo. Ndalo achiel tok jatend migao mar somo Julius Migos Ogamba golo duoko penj maduong' mar klas 12 ma higa 2025, skunde mopogore pod dhi nyime kod nyiso morgi kuom yudo duoko maber e penjgo. Morgi ilo ne okwako skund jogo manigi ng'ol mar winjo ma Kapsabet Secondary School for the Deaf. Jatend skund no Grace Yego yango ni negi yudo min mar 4.75 kowuok e min mar 3.2 ma higa 2024 kopoyo ahinya ni ma e higa magitimo maberie moloyo e penj mag KCSE. We are so glad today. We are happy that we have received exemplary results. This year we got a mean score of 4.75. This is the highest mean that we have ever had. We had, last year we had a mean of 3.2, and this year we have 4.75. We are so happy. Skund Nyirima Alliance bende ne okodong' chien e nyiso morgi e wi duoko maber mane giyudo e penj. So A-plane, they gave us our 58, A minus 179, B plus 149, B plane 87, B minus 43, and 13 C plus. All those grades are going to translate into the university. And that is very, very good. We are happy. Make sure you do all the assignments and you do your part, you do your extra part. Of course, out of 100%, 75% is for you. And the rest you leave it to God because He does acknowledge and He does reward us according to our works. I believe you'll be able to pass. Yeah. And we have double blessings because our twin sister, who also has done equally well from Loreto High School, has got A of 83 out of 84. So we are so happy for what God has done to this family. Skund Nyirima Limuru bende yango morgi kuom yudo min mar 9.03 kowuok e 8.702 ma higa 2024. Now, in 2025, we had a candidature of 499, and we have a B of 9.03. Bunyore Girls bende orienye penjgo kod min mar 9.81 ka jopuonjre 5 owuok gi duoko mar 84 ewi 84. Skund Nyirima Ganima bende owuoyo penjgo kod min mar 9.3. So majority of our girls are needy. Some of them are orphans, but despite that, we have created a conducive environment and given them a good opportunity, hence the good results. Ka skund Nyirima Sironga e Nyamira bende ogolo jopuonjre 156 madhi e mbalariany kata obedo ni en skul mane nigi jopuonjre mathoth moloyo maromo 1,100 mane ondikore ne timo penj mar 2025. Ka alwora mar Nam Chumbi, morgi ilo e wi timo maber e penj bende nokwako skunde sekondar ma Mama Ngina kod Shimo la Tewa.
Felicent Adhiambo, Ramogi TV. Tok jopuonjre mohewo 700 rem yudo grade madwarore mar donje mbalariany kaluwore kod duoko mag penj mar KCSE mar higa mokalo mabende nochiwa yango odiochieng' manyoro. Penjo manyalo bedo en ni jopuonjre gi nyalo chomo kure kata yudo tiegruok mane. Wayudo thuolo mar loso kod moko kuom jolony mag mbui kod kompyuta mojiwo jopuonjre mane ok onyalo yudo grade mar donje mbalariany mondo chunygi kik tho wirani ginyalo tiyo kod thuolone e yudo tiegruok mar kompyuta kaka achiel kuom yore mag chuogo thuolo mag tije e pacho kae. Tok lando duoko mar penj mar KCSE mar higa mokalo odiochieng' manyoro e kind jopuonjre 993 226 manotimo penj mar KCSE higa mokalo. Mana jopuonjre 270 715 kende ema noyudo grade mar donjo e mbalariany. Number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C+ and above was 270,715. Kata kamano, wayudo thuolo mar bilo wach kod jolony mag mbui kod kompyuta mojiwo jopuonjre madibede ni ne ok oyudo grade mar donjo e mbalariany ber mar yudo tiegruok mar kompyuta. Giyude thuolo mondo gibi gitim computer packages, basic computer packages mondo mi gitich mayot ka gidhi e college nikech iyudo ni somo mang'eny masani itimo kuonde tiegruok mamalogo, assignments, gik somo, research giri itimo gi computers. Ng'ama biro puonji ni iseyudo tich ondiki to pod odwaro mondo mi opuonji kaka idwa tiyo kod machines go onge. Kotelnegi kod Evan Sakumu mar Rasuko Institute of Technology e boma ma Bondo. Jolony go wacho ni nitiere tije mathoth e mbui ma jopuonjre go nyalo timo. Inyalo kata mana tiyo kaka ja data entry, inyalo tiyo ne ng'ato office kaka secretary, inyalo tiyo kata mana e supermarket, to ok mana ting'o mzigo kende supermarket, but supermarket koro yudo ni idil gi weche mek pesa nikech sani tiyo gi kompyuta. Kata obed mana petrol station, kata obed mana jo IBC, gidwaro mana ni nyaka ibed gi certificate mar form 4 kod certificate mar kompyuta. E kinde no, moko kuom jogo moseyudo tiegruok mar kompyuta opoyo chenro no kaka gino mosemiyogi giloso omenda margi gin giwegi, moko dewo tije mag andika kata mag apisi. Atimo ji return, atimo ji e-citizen application, atimo ji KUPS placement kaka sani oseyaw KUPS placement, atimo ji KUPS placement. Koro mano osemiyo ayudo pesa na kopogre nyaka gi pesa mondika. Gi sani ni wantiere e digital world. Gimora mora basically dwaro mar mondo mi bed gi lony mar computer. Services mang'eny mek sirikal sani oket e yor mbui. Iyudo kata ka nyithindo gi ka gidwa join college, during the process mar registration no, nyaka bed ni en ng'ama ong'e computer, bro konye nyaka subject selection. Jonyuol okwa mondo tieg nyithindgi somo mag kompyuta mondo mi giyote kinde ma gibiro bedo ka giriwore kod kuonde tiegruok mopogore opogore. Gibi mondo gi som basic computer packages. Nikech kopo ni osome kapok odhi e mbalariany kata college mora mora, to bro bedo gi tich mayot e sombe moloyo gi ka odhi e college to duogo time. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kopogre gi manya koram gajuang duoko mar penj maduong' mar KCSE mabende nogolo odiochieng' manyoro kendo jopuonjre kod jopuonj kanyakla bende e thoth skunde duto te nitiere kod amor kaluwore gi duoko makamano. E gwenge ma Nyanza, skunde mopogore opogore noyudo duoko makare, chal mamedo ting'o nying skundego. Ma e kaka moko kuom skunde notimo. Kinyal nene wang' jowi mari kanyo, ineno skund Maranda noyudo kanyo Minsco, mano min grade, mano mar 10.2. Maseno School noyudo 9.8. Asumbi Girls mantiere kaunti ma Homa Bay noyudo min grade, mano mar 9.78. St. Francis Rangala Girls oyudo kanyo min grade mar 9.6. Agoro Sare Boys oyudo kanyo min grade mar 9.3. Duoko mamoko nyakorom Gajuang ni skunde magwa mantiere gwenge mag Nyanza kaka ne gitimo, wano kanyo ka school mano mar Mbita High oyudo kanyo min grade mar 9.2. Oriwo Boys oyudo min grade mar 9.2. Turdi Buoro Secondary
yudo kanyo giyudo min mano mar 9.1. Ogande Girls oyudo min grade kanyo mano mar 9.0. Nyakach Girls oyudo kanyo min grade mar 9.0. Skunde mamoko bende Nyakorom Gajwang' ma bende nwaseyudo duoko margi. Horero Boys nitiere kaunti ma Homa Bay na giyudo kanyo min grade mar 8.8 machal kod mano mar God Bura Secondary ma bende noyudo min grade mano mar 8.8. Ndigwa Secondary Nyakorom Gajwang' oyudo min grade mar 8.7. Ng'ia Girls mantiere kaunti ma Siaya bende nokanyo yudo min grade mar 8.6. Malira Boys oyudo kanyo min grade mano mar 8.4. Skunde mamoko nitiere St. Pius Uriri nitiere kaunti ma Migori oyudo min grade mar 8.1. Ogongo Mixed Secondary nitiere gi min grade mar 7.4. Ramba Boys 7.3. Wikoteng Mixed bende nitiere gi min grade mar 7.2. Nyabera Girls nitiere gi min grade mar 6.6. Nyakorom Gajwang' puoch gi pako dhi ne skundego duto te, jonyuol, jopuonje kanyakla kod jopuonjre. Kwa dhi nyime, duoko mar penj mar KCSE mar higa mar 2025 koro nyiso ne piny Kenya sudo machiegni kod goyo oriti chutho ne lai mar somo mar 844 ma bende koro biro bedo ka rwako mano mar CBE ma bende koro dong' mana gi klese 2 kende ma bende biro bedo ka timo penj mar KCSE. Kaluwore kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba, ikruok oseket kare mar rwako kidieny mokwongo mag jopuonjre mag senior madonjo e skunde juma manyien, ka moko kuom jonyuol to nyiso to e ikruok ma sirikal nitiere godo. Mar Kenya Certificate of Secondary Education kata KCSE kochomo Kenya Certificate of Basic Education KCBE, piny Kenya medo sudo machiegni kod loro chutho lai mar 844. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba olero ni kata obedo ni lai machon notiego jopuonjre makare, lai manyien mar CBE dhi kelo lokruok makare kit somo ma jopuonjre yudo. As the Kenya Certificate of Secondary Education KCSE examination draws to a close with the phasing out of the 844 system, we recognize its historic role in shaping generations of learners. Yet, education must always evolve to meet the demands of a dynamic world. The transition to competency-based assessment marks a decisive step forward, one that shifts our focus from rote memorization to the demonstration of skills, values, and knowledge that empower learners to thrive in the 21st century. Wuok tich juma manyien, jopuonjre telo mokwongo madonjo senior school, mano mabiro kawo kar sekondar masani, donjo skunde ka migos olero ni sirikal osendiko jopuonj mar 100,000 kendo tiego mamoko e thuolo mar higni 3 mokalo ne lokruok makamano. The government has employed a record 100,000 teachers since 2023, with 24,000 of these teachers recruited this year. A record total of over 25,000 teachers have also been promoted. To better prepare our teachers for the rollout of the competency-based education, our teachers have been retooled and reoriented to the new system. The primary objective is to strengthen teaching and learning in our schools and consequently to improve our education outcomes. Kamano bende, Ogamba yango ne chenro mar iko kuonde somo kod chike mabiro ngiro lai mar somo ni dhi nyime makare maneno ni somo e bwo lai mar CBE oching. This year, we will construct a total of 1,600 laboratories in various senior schools in order to support practical learning. To anchor these reforms on a solid legal and policy foundation, we will soon be presenting a sessional paper and 11 bills to Parliament for consideration and enactment. Once passed, this will help entrench efficiency and effectiveness in our education system and affirm its competitiveness globally. Magitimore kata obedo ni jonyuol moko to pod rodno kod wich bar makoni kod kocha e wi chenro mar tero jopuonjre skunde mag senior kendo gin gi to e wi ikruok makamano. Kata obedo ni skunde moko pod ni chien e ikruok mar rwako jo senior, moko to oseketo ikruok makare.
Nyakorom gajuang kaduoke report mabene na mi motelo kama ji ariyo witongi magi tok ot manigere kar dak makaren bura Nairobi rombore piny. Jima moko hadek noresi hodichi makawuono kowuok e odno maigero machiegni gi kanisa mong'ere kaka Karen Community Church mantiere e apaya Mangong. Gisani nitiere jafwambo wadwa Nyakorom gajuang mano mar Royal Media Services ka en otiyo gi TV mar Inoro. Kata kamano ing'eni kotiyo gi TV mar Inoro ok owinj dholuo, kata kamano temo matin. Hada tudra kode. Masi, kwa sasa unaweza tueleza ni nini kinachofanyika kwa sasa? Masi Wandia, kama unaweza nipata. Awinji maber Sharon, na kupata kutoka Karen na ya kwamba ambayo tumeweza kupata kufikia sasa ni kwamba shughuli nzima ya kuokoa ama kuchimbua zile mawe pamoja na yale yote ambayo ilikuwa yameweza kuporomoka katika jengo hili ambalo limeweza kuua watu wawili. Shughuli nzima ni kama kwa sasa imeweza kukamilika, na hapo awali tuliweza kuzungumza na msemaji ama mdogo wa Inspector General katika mambo ya disaster, na ameweza kutueleza hapo awali waliweza kupokea simu na kujuza ya kwamba kuna jengo ambalo limeweza kuporomoka na watu wawili wameweza kuaga, na kwa hivyo kuja ama kufika hapa wakapata ya kwamba hili jengo ambalo ni la ghorofa 2 limeweza kuporomoka na watu wawili wameweza kuaga, na wengine 7 waliokuwa wamejeruhiwa wameweza kupelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Na kwa hivyo sasa hivi Sharon, shughuli nzima limeweza kukamilika la kuweza kuchimbua ama kuhakikisha ya kwamba hakuna yule ambaye ameweza kubaki chini ama kama amelaliwa na yale mawe, na kuhakikisha ya kwamba hakuna shughuli nzima limeweza kukamilika. Na kwa yale ambayo tumeweza kupata kufikia sasa ni kwamba wale wakuu wa ujenzi wameweza kuangalia mambo mawili matatu, nini iliweza kusababisha ama ni nini haikufanyika sawa, na la kwamba wanasema ya kwamba kitu cha kwanza wameweza kuhakikisha ama kupata hakuna lile bango la kuoneshana ya kwamba kuna jengo lilikuwa linaendelea kujengwa, na kwa hivyo hilo ni jambo moja wanasema ya kwamba kama ujenzi unaendelea, hilo ni jambo linafaa kutiliwa maanani na kuhakikisha ya kwamba limeweza kuwekwa pale, ndio kuhakikisha ya kwamba kila mtu anaona kuna jengo linaendelea ambalo limeweza kuagiza ama kuandika nani msimamizi wa lile jengo, nani ambaye anasimamia kile kitengo cha ujenzi. Na tunapoingia katika hili jengo, mahali hapa jengo hili limeweza kuporomoka, utaona ya kwamba ni ile ambayo tunaita gated community, na kwa hivyo si kila mtu ambaye anaweza kuingia pale, na hilo limeweza kuonekana ni kama jambo moja ambalo limeweza kupointiwa ama kuangaliwa ya kwamba alikwenda sawa. Na kwa hivyo shughuli nzima tunaweza sema kwa sasa imekamilika, na kwa wale wanenaji wameweza kusema ya kwamba kumekuwa na ongezeko la jengo kama hizi kuweza kuporomoka katika kaunti ya Nairobi. Wiki iliyopita tuliweza kuona jengo lingine ambalo liliweza kuporomoka pale South Sea na watu wakaaga, na hivi leo lingine leo hapa Karen Nairobi limeweza kuporomoka na pia watu wakaaga. Hivyo ni kusema ya kwamba maneno ama mambo ya ujenzi hayatiliwi maanani, na haya mambo ni mambo yanafaa kuweza kudhibitishwa zaidi, na tuliweza kuona governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akiweza kukashifu mambo ya majengo kuporomoka na kutia ilani ya kwamba unapojenga lazima ukuwe na kila kitu ambacho kinahitajika ndio kuweza kujenga na kuhakikisha ya kwamba maisha hayajapotezwa ama hakuna watu wameweza kuaga. Kwa sasa hivi Sharon, ni hayo tu kutoka Karen. Tutaweza kufuatilizia habari hizi ndio kuweza kuhakikisha mtazamaji wa Ramogi TV ameweza kufikiwa na lile
lile ambalo lina yale ambayo yanatokea hapa Karen, Nairobi. Erokamano Sharon. Erokamana inya Masi Wandia, asante sana kwa taarifa hiyo. Nyakwaramga juang manaka Masi Wandia oselero kanyo ni chenro mano mar temo ng'iyo ni kaka oganda mabende nantiere kanyo ka samoro nantiere moko mabende nomuku kanyo. Chenro makamano koro rumo nyaka sani oseyangore. Ji ariyo owito ngimagi, to ji ariyo makamago nyakwaramga juang nosetere nyaka e kar kano ringre mano mar jomotho. Torofa makamano en kar jot mabende nantiere mana gorofa ariyo mana kaka Masi nalero kanyo. Ka bende hoyango kanyo ni bende ji abiriyo mabende noyudo hinyruok makoni kod kocha noter mar yudo thieth od thieth maduong' mano mar Kenyatta. Nyaka sani bende jo Red Cross bende noselero kanyo ni ji adek bende noresi kaluwore kod ot mabende noruombore piny e gwenge mago mag Karen, Buore, Nairobi. Aparo nwa make gi kanyo waburo bedo kwa luo matuta hinya ni gedo makama mana en od nga contractor mane managere e kind mamoko. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Beikori mar doke pacho kama sigendni lero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwaramga juang dakika 32 tok saa 3 mar otieno. Wadhi nyime gi weche manyien magoimore. En fungruok ne oganda mang'aw e yudo kute mag ayaki tok piny Kenya bed achiel kuom pinje mopuodho ndiko ayanga yath mitiyo godo e geng'o kute mag ayaki kata PrEP miluongo ni Lenacapavir. Migawo mar thieth koluwo board mar Pharmacy and Poisons ochiko mondo yadhno ma itiyo godo mana diriyo kende e higa ondika ayanga e kido mar amuonya to kod michuoyo. Simfres Okinda nigi ler. Tok nonro malach kuom thuolo bura, gikone piny Kenya opodho ndika ayanga yath mitiyo godo e geng'o kute mag ayaki kata PrEP ma iluongo ni Lenacapavir. Gima koro go jek maduong' e chenro mag kedo kod kute mag ayaki e pacho ka. Kenya en achiel kuom pinje 9 madhi chako tiyo kod yadhni dweni tok puodhe kod riwruok mar thieth e piny ngima mano World Health Organization. Yadhni ma bende tiyo godo mana nyadiriyo kende e higa kendo puodhe ni otiyo maber e geng'o kute mag ayaki.
E oboke ne ute fwambo, migawo mar thieth ochiko mondo yadhno opuodhi e kido ariyo, mano mimuonyo kaachiel kod michuoyo. Kabende koro okang' ma kama migawo mar thieth lero ni dhi jiwo kenge mag kedo kod kute mag ayaki e pacho ka. Lena Kapavia tiyo kuom rocho chenro mar kute mag ayaki donje del kendo miyo ng'ato ok yud kutego kotiyo kode. Yadhni migawo mar thieth lero ni dhi konyo jogo ma ok ohero muonyo yath sate kata ma oluoro muonyo nikech akweda, kaachiel kod jogo ma samoro yath mimuonyo sate ok ti e dendgi maber. Gie sani, landruok mar kute mag ayaki e pacho ka ochung' 3.7 ka ji 1.4 odak gi ayaki. E kind rowere mantie bwo higni 24, ayaki landore ng'weche 41%. Ka koro yadhni igeno ni dhi duoko piny landruok kutego e pacho ka. Bedo ni Kenya yudo sir kowuok e migepe mamoko e pinje maoko, migawo mar thieth olero ni nengo mar yadhni ok dhi bedo malo ahinya kaka ne ipare. Ka sirikal osingo maneno ni okwore e gwenge mathoth e pacho ka kochako tich. Pinje mamoko ma bende opodho tiyo kod yadhni mar Lena Kapavia oting'o Eswatini, Lesotho, Mozambique, Nigeria, South Africa, Uganda, Zambia kaachiel kod Zimbabwe. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Kopogore gi Manyakwarom Gajwang', atiere weche matimore e kaunti ma Migori. Jodak e boma ma Migori ywago lal mar pi ma kinde ka kinde ka gidwaro mondo tend kaunti ma Migori oket yore makare mar neno ni giyudo pi e kinde duto. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, Jojuma, gi ler mathoth. Pi malal kinde ka kinde osebedo ywak ma jodak mathoth e boma ma Migori e kaunti ma Migori kuom kinde malach. Kuonde dak ma oting'o Ruba, Aroso kod wuotho gik gin moko kuom kuondego ma jodak osebedo ka ywago nok mar pi ma kinde ka kinde. Wang'iewo pi mag mudhogo mag luok watuomo mana molilo lilgo. Wakwayo the able governor, please, wakwayi gi ministry mari mar water mondo mi ukelnwa pi e dala mar Migori ka migochwa ka sani waonge pi for the last 3 good months pok wabedo gi pi sana sana e area wa Maroso ka. Wakwayo ni county government of Migori through the governor Mwahero Ochilo Ayako Mbogo ikonywa. Jodak Maroso wacho ni e kind dwe mar 11 mar higa ma okalo nyaka dwe mar 1 mar higani pok gineno pi e fereji ka thothgi sani koro tuomo na pige ma ochido e sokono mar Roso kaachiel kod aorano ma Migori. Sani atuomo pi Aroso maringo, pi maringo mamol ma ji luokore, ji luoke, en pi molil ma nyaka dhok modhi. Koro wan gi shida Aroso ka onge pi. Wan kata jatelo mabilemwa mondo ng'e na Aroso chal nade onge. Wawinje matek kabisa nikech idwa ng'iewo pigni, skul bende gik midwaro skul bende ng'eny, koro wakale pek matek sawa. County government koyie to wakwaye kony. Konyalo miyowa kaka wanyalo yudo pi e area mar Aroso ka to konywa. Joma chuo kaachiel kod wakeini modak Aroso wachnegi mondo manyo pi e soko mar Aroso kod aora ma Migori, pigi ma bende koro chido. Kendo kosa mar pino osemiyo mondo wachandore mang'eny, dhako wuok buti nyaka sama ok owinjore kodhi manyo pi e soko kapok ji obedo mang'eny. Mon wuok nyaka saa 9, dhako wi kanyo gi nyathi matin, nyathi ywak dwaro thuno, gimidwa miyo nyathi onge ni dhako dhi manyo pi. Pigni wamanyo jok ma kelo pi mawuotho gi ngware to wanyisogi ni kelnwa pi mbuguru makama. Chiwo to wachiwo saa 11 nikech pigni madwa konye luok, madwa konye lawo saende, dwa konye nyithindo lawo wenge gi wuodhi skul. Jodagi Maroso ka otelego jaduong' gweng' mar Roso Tombo Yomolo wacho ni ngimagi nitie kamarach nikech gitiyo kod pigego ma ochido. Ok wanyal modho, kidhi ni dhi tuomo pi tiyudo ka seche moko ji oketo pampas e pi, tishu kanyo lok kaka dumping area. Koro wabedo gi sida kabisa. Koro wakwayo county government kopo noyie to mondo gilosnwa pi mwanyalo yudo kaka wanyalo modho. Wang'iewo mana mowuok e tie daraja. To daraja kucho pi ng'ato goni kibuyu achiel en 50 bob. Koro idwa ng'iewe kube adi tin kata nyithindo 10 e ot. Koro mane shida ma wan godo. Pi modho ae daraja ma Migori. Jodag boma Migori ywak ni mokuom pige ma gitiyo godo mawuok e aoche. Bende koro iolo chilo kaachiel kod yugi. Gino bende koro miyo tuoche mopogore opogore ma oting'o tuono
mar typhoid. Wadak gi luoro nikech kata seche modho pigego chuno ni kata idwa luoko san chuno nyaka ichwake kokinyalo kata kidwa luokori nyaka ichwake mokwongo kokinyalo luokori kode. Koro wabedo gi tuoche mang'eny. An sama wuoyo kodi ni min oda nitiere ot nyaka sani entiere gi tuo mar kolera. Nyicha se oyude gi tuo mar typhoid actually. Na setere hospital muthiedhe matiyo gi pesa over 3,000. Mae miyo wabedo gi tuoche kaendi. Yudo ka nyithindo tuore, jomadongo be tuore. Wayudo kolera, wayudo weche mag amiba nikech pi mantiere kaendi matin mwatiyo godo. Koro jok mantiere gi pesa mugedo ute madongo ka gikawo sewerage system margi giketo kadhi e aora mar Aruso no. Lipot mawuok kuom migawo mar pi e kaunti ma Migori yango ni pi osebedo ka onge nikech yande ne ong'adnegi sitima ma gitiyogo go pi nikech tend kaunti ma Migori koro pok ochulo gop sitima omenda malo milion 4. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny William Ruto oromo kod MCAs magod bura e kaunti ma Siaya. Romo mane obage kar jot mar jatend piny mane boma ma Eldoret. Jatend piny William Ruto otwak gi MCAs go e wi telo makare e bwo chenro mano mar sirikal mar Beta. Romo ma bende noyuore gi jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Kaachiel gi spika mar kaunti no George Owino Okode. Kopogore gi Manyakor Mgojwang, gavana ma Siaya James Orengo medo yudore e tago maliet. Bang' moko kuom josiasa mag ODM tude gi tim mar temo baro duond bura no diriyo. Kendo thiro tend ogai mar ODM Oburu Oginga. Kaka Steve Biko lero, jotelogo noseyo Orengo kuom romo manyocho bedo godo kod moko kuom jokanyo mag ODM. Magiwacho ni kelo tungni e ODM kendo thiro teko mar ogai margi Oburu Oginga. Awinjo ka ji wacho weche mang'eny. Jomoko wacho ni Oburu ok losi an momo. Siasa mar tend duond bura mar ODM medo kelo liet kaluwore kod kweth ariyo mawuoyo mopogore. E nyasi mar iko kar chung'o od bura ma Lego Usonga, jaod bura ma Nyakacha Dumo Wuor nokwedo romo manyocha moko kuom jokanyo mag ODM obedogo magiwacho ni en yo mar thiro teko mar duond bura no. Oganda Luo osechandore. To ji nyalo oli midhiri jomoko ni une munya bedo jomaber mondo joodhi ogore. Wan ok wabi fight. The only honor and legacy we can leave kiero Raila is to respect Dr. Oburu. Kinde no, jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi onyiso gavana ma Siaya James Orengo mondo ikre ne siasa ma iye tek tweta e kaunti ma Siaya po nono ni odhi nyime gi chung' mare komedo ni ok ginyal yie mondo josiasa moko otem thiro tendo Oburu Oginga e ODM. Problem nitie jomoko maparo ni Dr. Oburu koro mobedo party leader. Ka gibedo godo ni jaduong' chunego wagol. Emomiyo yudo ka ginyalo bedo go audacity mar luongo bura moro kamoro abing to gigo picha to giwacho ni giyalo weche ODM. To bura no daktari Oburu pok gipenjo, pok gi invite. Maga chayo. Achayo gi mokwadwa. Omiyo anyocha wacho e bondo, kanyo waromo bondo ni weche mag siasa ma Siaya. Nitie joma bro gore go kendo sana joma chayo Oburu. Wabro yawo kod jogo lweny. To kik giyuagnwa ka solewo. Wadwaro ni mondo wawinjre joluo wabed gimoro achiel wariwore yanda Oburu. Korka kore, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi nomedo jiwo chung' mare ni ODM onge kod fuok moro amora e bwo Oburu Oginga, wach manosir kod jaod bura ma Nyando Jared Okelo. Party leadership mar ODM onge vacuum. Onge vacuum. The matter of ODM party leadership was settled at the National Governing Council, acting on behalf of the National Delegates Conference. Komachielo, moko kuom jood bura mag ODM e kaunti ma Nairobi okwedo paro mar bago romo magala moro mong'ere kaka NDC masani isundo kod jotelo moko mag duond burano. Kane otelnegi kod jaod bura ma Makadara, George Aladwa, jotelo goramo ni duond burano ni kod ogai margi Dr. Oburu Oginga. Tunaambia Oburu asiogope mtu wote. Tunajua kuna watu wanapewa pesa kuongwa wakuja haribu chama yetu. Hata election ya NDC kila leo ya ODM, our party leader atabaki
Dr. Oburu Odinga. Dr. Oburu Oginga to siro chung mare motegno ningang onge ng'at mabiro yienge bende ok obindekni kata matin kalwe kod tungni manenre e ODM kuom mano to keto maino mare e tayo duond burano kadhi nyime. Those who are saying that Oburu does not talk are talking nonsense. They are saying nonsense. Oburu can talk, and this broad-based arrangement, I want to assure those who are saying that it was only Raila who could handle it. Oburu does not know anything about it. I want to tell them that all the meetings of the broad-based arrangement with Ruto, the chairman has been this man called Oburu Oginga before you here. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Riwruok mar jopuonjre mag mbalariany kod kuonde tat somo mamoko e kaunti ma Migori osiro sirkal mar Manywanda mar broad-based e kinde mabende gikone jokanyo mag ODM mondo owere kod ywaruok kendo oteg duond burano mondo chop lek mar mosenindo Raila Odinga. Jojuma nigler mathoth. Twake wi sirkal mar Manywanda kod bura mar ODM ne omipek ero mar ruok ma jopuonje go mang balariany kod kuonde somo moko e kaunti ma Migori romane obagi e gego mag Rongo. Jopuonje wane sirkal mar Manywanda osekelo ber ne jo Kenya ma oting'o duoko piny ndicho kaachiel kod nek ma oyae mande ne okwako piny Kenya kaachiel kod choro dongruok e gego mag Nyanza kaachiel kod Kenya mangima. As comrades, we are very much happy with the broad-based government. We are all seeing the benefits of broad-based government. People are trying to sabotage us. They want us not to be in government. We are there to stay. We are in broad-based government. We are going to vote Ruto 2-term. Initially, before the broad-based government was not there, we had the brutal killing of our youths, like the killing of the Rex Masai. We as a people, we as the Kenyan youths, Luo Nyanza Caucus youths, we want to affirm our commitment to the broad-based government until 2027 and beyond. Ili mambo ya tutamweze kuingiana, lazima tuingie pale, tushike kura, ndio tuweze kuhakikisha kwamba bwana William Samoei Ruto anarudi ikulu kwa tamu ya ngapi? Jopuonje gi kao tele ko jatend jopuonj baleny maromo Hamano Nduru wach ni okibie mondo josiasa mantie kod mana agenda makonyo giwegi koro keth sirkal mar Manywanda ma otelne kod jatend piny Kenya William Ruto. We have no middle ground when it comes to choosing between working with President Ruto and that is calling itself United Opposition, or the wing fronting Matiang'i. Opposing Ruto cannot be trusted. We need the space in the government. So, I wish that we come out, that we be bold ladies, that we have good strategies. Jopuonje gi wach ni kata chenro manyien ma siro somo e mbalariany mabende ng'ere kaka new funding model mabende okel kod jatend piny Kenya William Ruto koro en mano ber mokalo kendo achiel kuom dongruok mabende koro gipuoyo kaka jopuonjre. As an individual getting an help, that one means our President William Samoei Ruto is really aiding us and is really caring for the welfare of our students across the country. Komachi jopuonje gi mag mbalariany kaachiel kod kuonde somo moko e kaunti ma Migori bende koro konyo kanyogo mag ODM ka otele kod ogai mar ODM Oburu Oginga mondo koro ne duond burano mar ODM koro chung motegno. Raila planted the seed. It is the responsibility of youths of Rongo University, youths of Kenya, and youths of Migori County to nurture it. Your ODM, Kotelna Dr. Oburu Oginga, ODM MPs, and all the ODM members, give the pain, but I'm going to give more way forward. And we call for our people not to sit on the fence. Jacob Raila Amolo Odinga never sat on the fence when difficult choices were being made. Giwani lek mar mosnindo Raila Odinga ni nitiere go man ODM koro chung motegno en lek manyaka dhi mana nyime. Wadwa gone party leader marwa erokamano Dr. Oburu Oginga mar kawo thuolo kendo luongo rowere ma ODM party manyo osebedo ka gwere gi wach. Our fellow brothers from UDA have what we call Comrade Youth Forum. You also want ODM Comrade Youth Forum. George Juma,
Ramogi TV, Migori. Jatend piny William Ruto otelo ne jokanyo mag duond bura mar UDA e yiero mar kor gwenge. Yiero makamano notim e kuonde luto ombulu madikal 12,000. Ruto manoluto ombulu mare e skul primar ma Koilel e kaunti ma Uasin Gishu wacho ni duond bura mar UDA obago yiero margi e yor kwe kendo chiwo ranyisi makare ne duond buche mamoko. E gwenge ma Mumias, jotelo ne orom chopo e yiero mag duond burano ka giwacho ni adiera ne onge e yiero makamano. Ne otelnegi gi jalar kom Benson Mapuoni. Kata kamano, e gwenge mamoko yiero no ne otimore gi kwe. Nyakorom Gajwang' Junet Mohamed osebede paw siasa kuom kinde sani. Jinene mopogre ka ipimo gi jomoko. Nyinge kata kamano oseluongi e weche mathoth kama chiegni oyudo seyo kotenre gi ma ilieko ni ne ochamo pesa manonego tigodo e chulo agents mago mag yiero mokalo. Wach makata kamano Junet owuon to osekwedo kowacho ni onge pesa manoket e lwete ne tich makamano. Jafamarwa Efi Nyakidi oyudo thuolo mar penjo jodak ma Suna East kendo gileronwa kaka ging'eyo Junet Mohamed. Junet Mohamed en nying ma oken wendo e it jogo mosebedo kaluwo siasa mapachoka to kata e kaunti ma Migori. Nyinge osebedo kagoyo ute fwambo mopogore opogore e wi weche mopogore opogore. Junet bende osebedo jatenda lensi kata kansila mochwe obedo meya ma Migori e higni mokalo. To e ting' mare mar jaod bura ma Suna East, jogo ma urito e kar chung' od burano to nene kaka ng'ama nade. Junet pek meli. Ng'ani osekonyowa e Suna East kae. Tich mar Junet to morowa kaka wan wa jo Suna East. Asa wan wa mama. Ngech ing'eni wan wa mama wan ma wan gi pek mag nyithindo ma kiyudo ng'ama nyalo konyi kaka Sek Nur tiyo to tiyo. Junet no ka onge to kata Migori ka siasa orume kech dala ne ma ji buore. To humb Junet Mohamed ma iwacho ni oidho kaluwore gi tendo gai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga osekonyo jo Suna East nade. Gima miyo kele malo kaka nyocha chien kacha nomakore gi baba koro jo mang'eny ne wacho ni odhi obed gi baba malo lakini malo kucho nomonwa ber piny ka sani dala ka king'iyo Junet wuoyo gi president lam nitie maya kawa kodhi nyako gwedhi. An ma wuoyo kani ayudo basari kokalo kuom Junet. Aseyudo basari kawuono didek kokalo kuom Junet mapuonjo godo nyithindo ma ok nyithinda, nyithi gweng' ma jirani. King'iyo nyithindo kata mane Polytechnic nitie nyithindo masomo mang'eny more than 300 kokalo e lwet Junet. Junet ogedo maonge mbunge mogedo kaka Junet ogero skul ma Suna Central. E Suna East waka Junet kawuono notero bas Nyarongi ma wabunge tete mosebedo kotiyo e higni go te pok bas no dhi Nyarongi. To ei tend Junet ni ne wayudo bas. Basari sani neno ke wabunge golo siling 5,000 eno golo siling 10,000. Ma koro kaka sani tam ne mar adek king'iyo skunde inya yudo bases ka nitie. Nyalo bas nitie, kwa bas nitie. Skunde osage. Junet Mohamed osebedo ka buonjo kendo lwenje osebedo ka goendi. Bende mae miyo jo Suna East kibaji e wi jatendgi. Yien ma olemo ni ire mibayo ga gi kidi ka winyo biro iri. Koro an wasi man go ir Junet onge. Waida jatelo king'eni kisabete tich to jomoko nyaka wach ni chamo pesa kata ok ichamo pesa. Ni mang'eyo ki jatelo kichung' to nyaka gweyi. Lweny masani omake. King'iyo lweny cha macha is a politics. To politics ki ng'ama riek kaka ng'eni Junet ng'ama riek. Macha lweny modhi loyo. To kaka wan bende wan jok motiyo ne piny ka. O affectwa to bende oko affectwa nikech wang'e siasa. Nitiere kaka joka go Junet ki siasa. To diponi en mana Nairobi kaka ji mamoko malose mbui wacho. En tie makata nyocha kae koa ka opogo mine mchele gorogora beach. Omiyo waka gi 500 en absent kanye. Mago jok magoe oko nyiewa opidho ombuche kendo tego ombuche kata king'iya kinena donga tegno. Ategno kokalo kuomi. Bene achiel ariyo nyalo mako jatelo matiyo lakini Junet to wasebedogo thuolo kendo tije mosebedo kotimo morowa. Chilo
osebedo ka mieno Junet Mohamed ni nochamo pesa manowinjore chul godo agents e yiero ma higa 2022. Weche ma en owuon owacho ni ok gin adier. Jodak ma Suna East ma wayudo thuolo mar loso godo lero pachgi e wi wachni. Gik miwacho kuom bunge e Suna East, gik matimore kaka lal mag pesa mag delegate, gini bodha ya nikech an achiel kuom joma ne ok oyudo pesagi mane agent. Gini bodha ya ni kare gini timore adier. Nyocha wuok kaka dhi Mombasa, ok ayudo pesa na nindo hotel 4 days, onge pesa ma ayudo tiyo gi mwandu no wuon. Omiyo aneno ni gik ma Sifuna wacho as a secretary and mo keep the records minutes, gini ok nyal timore kok ong'eyo. Nikech jopiny koro ng'iyo achiel ariyo adek moko timore to giriwo gi wachne. Ka ng'ato nyalo lal gi over 600 million. What about 100 million and 60 mabire project? Junet nyalo kawo pesa mar jopiny to entertain go jopiny moko matin, omiyo ng'ato ka ng'ato siling 500, oyang'o dhok, oyang'o diek, okelo soda, okelo pi gi pesa jopiny to entertain mana jomoko matin. Gik monego tim machalo igero gi weak material. To kata obedo ni Junet osebedo kasiro chenro mag somo kokadhe chiwo basari, jodak ma Suna East dwaro mondo basari ochiw maonge ninde nyabathe konchiel. Chenro mamoko mag dongruok bende gidwaro mondo chwal. Basari no onego poge ne nyathi ka nyathi oyude, kata koyudo matin to ji te onego bed ne yudo gini. Gini opogi oketo mana ni jomoko ma special emimiyo gino. Ka ok in supporter to in ok yude. Agenda mare maduong' ne wacho ni barabara mano yudo kon no wacho ni gin barabara maricho, makendo mano wacho ni kabeto bed ni punde mawuothe. To nyaka kawuono pod gin mana barabara ma punde mawuothe nikech pok oloko gima gibedo maber. Onge lawruok moro minyalo agne go malo to piny ka to ok wane lokruok, development ok wane piny ka. Koro ere kaka inyalo lawruok kode malo to ka to ok wane. Gima otimo ni jogo ne moluore kende ok opare joma ni gin nikech an minana ni an ng'ati dam. Batinda ogweya gi chien nikech ABCD to ok onyal manyo ong'eya maber ka nochako to nochako wan man wachako kode. Magi timore ka koro nitie dwaro manono chilo mamieno Junet kodhi nyime gi twak e kind moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM kaka yor medo tego duond burano. Efinya Kidi, Ramogi TV. Nyakoronga juang dakika dong mana uchiel kende kapok oromo saa 4 mar otieno. Ka matin aduogi weche tuke. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. This January, slow your pace, quiet your mind, let the wild fade just for a while. Find your reset in nature in the wide open plains on the Masai Mara, where mornings are quiet and time moves with the rhythm of the wild. With convenient weekend departures, enjoy 2 peaceful nights in the Masai Mara from just 28,650 Kenya shillings per person, sharing sunrise game drives, open skies, and moments that bring you back to yourself. Let nature do what it does best. Restore, ground, and renew. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover.
Dial *812*784# to get a classical as your skiza tune.